kwan ji maromo 10 onyiso dwaro margi mar laro kom seneta ma Baringo e yiero madundo mochan tim tarik 27 dwe mar 11. Komno nodong' nono bang' tho mar William Cheptumo dwe mar 2 higani. Yiero no koro osenyawo paro mopogore opogore ka gi e kinde ni jogo duto malaro komno ochung' gi duond buch UDA ka yiero jalno ero mabiro chung' gi otiko ma duond burano ochan timo tarik 20 ma dwe manyien. Ei ji 10 go eko, 5 kuomgi gin rowere mosingo neno ni rowere biro yudo thuolo mar goyo ombulu e kinde no. Jatend migawo mar arita kwe Kipchumba Murkomen bende osingo ne jodak makono ni yiero no biro timore yo mar ratiro. It's the right person, so all the aspirants go to the ground. Pick a campaign, ongea na watu. Jukumu langu kubwa nikiwa seneta wa jimbo hili la Baringo ni kuhakikisha vijana wetu wamepata kazi. Mimi ni mmoja wao wale ambao wanaomba kiti ya Senate kupitia chama cha UDA. Kwa hivyo mimi nimekuja nyuma, lakini tuko pamoja. Nami kama kiranja nimejitokeza kuomba kiti hii ya Senate ya Baringo. Mimi nikifaulu, Baringo imefaulu. Na Baringo imepata the best young and vibrant man mwenye atasaidia Baringo hii. Kila mtu ako na candidate yake, si namna hiyo? Tufanye nominations ya chama kwa njia ya amani pia, na mwenye atashinda kwa nomination ya chama, so tunamsupport, tukisupport rais, ama namna gani?